ma giyudo kuom pige mogudore ma koro wan go oula mang'eny matimore e El Nino ni. Gik manyalo nego ji gin kaka koro pi nyalo ting'o ng'ato to nitie kech be wiwa wil go. Seche ma oula nitie ni, nitie ji mang'eny ma gin chiemo gi gigolo e puothe mopogore opogore kata chiro koro ok ginyal dhi, onge gima ginyalo timo manyalo kelo negi chiemo. Manyiso ni kech en achiel kuom gima chando ji kendo chando oganda sama sani kaka sani. Mar ariyo, wanyalo bedo gi tuoche ma nyalo wuok kata mana wach kata ni kata kaka koro sani wawuoyo wach cholera kata gi dholuo wanyalo luongo ni nyaldiema. Cholera en tuo mayudore ei seche moko iyudo kata kaka giwacho ineno kaka jogo wacho ni gidhi oko kata mana e bungu. Jomoko sani iwinjo ni giwacho ni gikunyo buge mathany thany. To seche ma gidhi e choo no, ing'e ni oula chako biro to chak ting'o gigi. To kapo ni nitie muoch mar nyaldiema, nyaldiema wang'e ni en tuo ma olandore mapiyo. To ji mang'eny nyalo yudo, sana sana nyithindo kata mana mine. To en gima kapo ni thieth ok oyud e yo mapiyo to onyalo tieko ji mang'eny. Mar ariyo ma be waneno ing'e ni wachako gi matimore malandore piyo. Kwachako waduogo to wayudo nitie gik moko kaka malaria. Kata sani iwinjo ka jogo ywak ni malaria ng'eny. Niwach ing'e ni malaria nitie suna ma nyuolo tong' gi ei pi. To seche ma ginyuolo tong' gi e pi to iyudo ni wan gi suna mang'eny ma be lando malaria. To malaria en achiel kuom gik mayudore e kuonde ma malaria endemic areas. Wanyalo wacho kata mana ni kaka Mombasa, dalawa pacho Kisumu, Migori, mago kuonde ma malaria ng'enye. To ma nyalo chando ji ahinya. Wan gi tuoche mopogore opogore ma kendo inyalo kel gi weche pi kata mana floods ma wanyalo bedo kata gi gimoro ni bilharzia. Bilharzia be en parasite manyalo donjo kuom ng'ato, onyalo wuok e kamnie to donjo kuom ng'ato to be olandore ei pi. Mopogore gi mano to wan gi typhoid, wanyalo yudo gimoro kata mana kaka H pylori. H pylori en bacteria ma en gin kute makelo ulcers ma seche moko be iyudo gi mana kaka inyalo yud typhoid e be inyalo yude kamano. Koro mago e kind tuoche manyalo yudore kuom ginene yudo bedo gi floods kata mana kudruok mag pi kata mana oula. To nyaka sani Jerry wang'eyo ni sirikal kata migawo ma koro chal mar kor lwasi osenyiso jokenya ni koth mapek pod biro medo chwe pacho kae kuom kinde mang'eny. To waseneno e gwenge mopogore opogore pi oula osebedo ka theko kwaloso kata kotudore kod jogo ma nyaka sani koro chopegi pi oula oseywero. Ji onego bed ni rito ler e yo machalo nade? Kwachako kod wachno mar chope ma nyaka sani koro pi oseywero. Onego bed ni ji koro nikech wanyalo wacho ni gino losruok en gino ma bende iwacho ni en call of nature. En gino matimore pile ka pile jomoko pile ka pile ma po nono kok i answer to that call of nature inyalo bedo ni tuo inyalo teri kata osuptal. Onego bed ni sani koro ji rito ler e yo machalo nade? Yes, po nono chope onge ma ji nyalo dhiye. Ji odag e yo machalo nade mondo wapogre kod gamo tuo, wachak kata kod tuo no mar cholera ma sani po nono ikelo kod pi mochido ma po nono ng'ato nyalo modho kata nyalo riwore gi pi kata chiemo mochamo. Ing'e ni sani kaka wantiere wayudo ni nitie jok modak kuonde ma pi nitie ma pi osebiro kaka koro wach kata ni Nyando kata ka ot wuon iyudo ni pi osepong'o ot koro kata mana choo ni be pi osepong'o manyiso niya ok inyal wuok ni koro imanyo choo to nyaka ikonyri. Koro iyudo ni en sida maduong' mayudo ji emomiyo ineno ka igolo jomoko titero kamoro ma ging'e ni gin safe ma ginyalo yudo choo, ginyalo yudo chiemo to ginyalo timo gik gi mopogore opogore ma del dwaro. Manyiso ni jok mantie kuonde ma pi osekudore kata kuma oula ng'enye to onego bed ni igolo kanyo. Mano e achiel niwach kowegi kanyo to onge kaka ginyalo konyore. Mar ariyo, gik ma gitiyo godo kata mana wach kata ni pi modho mago onego bed ni giyudo gimodho pi maler kata ma gitedo godo onego bed ni bedo maler kata seche moko ichwako. To jogi wayudo ni gin gi sida ahinya niwach kata mana chwako ok ginyal niwach jomoko iyudo ni tiyo kata mana gi yien Kendo. gi kendo to pi ose Osepong'o kanyo. Manyiso ni onge gima onyalo timo. Ma jo, momiyo ineno kwa wacho ni kech. Kech nyalo ka jogi to onge.